bino kiny makono kama chalo kono Jonan ka kod George Mahalon mabende en ja ohala kendo kanyo kotiyo kanyo kod Sovida Global Logistics manoka matotha kono wakawa dhi mbele kod chenro kaka ja ohala alo kin machiegni George kiny makono chenro mar mbaka romi mose oganda erokamano Cleophas ago erokamano ne joromo kuom luongowa kendo mondo mi watwag ewi weche mag budget kod gik ma affect ohala kuma wantie. An George Mahalon kaka isewacho jata tije Sovida Global Logistics. Erokamano ahinya. Achaka kodi winjo jo ohala wetimo wuoyo e kaunti ma Kisumu. Mane kama chal mar wach ntiere kaluwore kod budget ma ikomenda mokalo makoro dhi bedo kae karumo kendo machielo chako tiyo nyaka sani e thuolo no osebedo machal nade e weche gi mag ohala. Weche mag ohala osebedo mayot kamoro amora ma ok anyal wacho ni nitie yot moro ma japiny matimo ohala neno. En mana ni shida manyalo bedo e weche mag ohala gi ginyalo biro kaluwore kod telo marach kata gimiluongo ni monopoly ma ka ng'ato osedhi mobedo telo kata ka jomoko osedhi obedo telo to samoro gin gi yore gi moko mag kona mag neno ni wendni gi odhi maber to mag japiny ma kawaida to ok odhi maber. Mago e chandruok ma samoro miyo weche mag osuru idho ohinyo japiny to akiana nyalo luonge nang'o gi dholuo but nitie achudhe nyaka e weche mag ohala ka. Kamano.